Wuoko Mabei wadhi Migori, jokedo ne aluora kod lokruok mar lwasi e kaunti wa Migori oseo piny owacho kuom keto yomyom e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Gidwaro mondo piny owacho onywand ji duto e kedo kod lokruok makama, ka jafwambo marwa Juma miyowa ler. Ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi pod nenre piny Kenya, kata bed ni piny owacho bende wacho ne giketo kenge ma opogore opogore ma oting'o pith mar yien kaka yo mar kedo kod midhiero ni. Chieng' mar Nyasasa kod kata pi oula mapong' ma osenenre pacho kae gin moko kuom midhiero ma itudo kod lokruok mar kor lwasi. E kaunti ma Migori, pi nam Lolwe makinde machuok moko aliende ne opong' mo yienyo kendo daro oganda mathoth ma odak alworano mar nam Lolwe osetudi kod lokruok mar kor lwasi. Penjo maduong' en ni bende piny owacho nitiere lai makare mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Paro ni kaka jotelo they always gin gi pesa to gin gi systems, gin maging'e kaka systems owinjo bed ni ran, owinjo bed ni gi involve jok mantiere e ground e yo motegno. Tiyudo ka seche moko wan e ground, onge kaka ground chalo, to kaka jopur chalo, gi kaka piny chalo, to wan owuon inyalo manywa mana ka nitiere gimomoko magidwaro. Ok waseneno ni to wan wadonjo gi kanye to piny owacho tugo mane mondo mi wakonyre, mondo mi wane impact kata wane lokruok kata pogruok. Moko kuom jokany makedo ne alwora e kaunti ma Migori ywak ni piny owacho nyiso nyau e kedo kod lokruok mar kor lwasi. John Bosco men director no mar rokno mar Green Life wach ni rem mar piny owacho e nywando migepe duto e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi osethiro chenrogo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kanyo no pok obiro motudore maber ahinya. Wan e yo moro ma jakanyo no moro amora temo timo mana kar monyalo e yore kende owuon, lakini mondo mi wabi kanyakla walos chenro ma wawuoth achiel ok osebedo. Urano kapok iyango gima osetimore gara gi kuma ji osegike, iwinjo mani chenro osechako sudo nyaka kiwango machielo ok wan e ler mar kaka floka tiyo. Bosco wach ni thoth migepe kod oganda osewe oko e weche mag pidho yiende kod mamoko ma itiyo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Wan bende wasemanyo yo ma wanyalo tudorego kod piny owacho mondo wakonyre e neno ni tijni otiyore, to ok osebedo kare, ok osebedo konyalore nikech pok oyangore na maler ni to piny owacho tayo chenro ni eri e yo machal nade. And then seche moko iyudo ka maybe gimoro ka machalo kaka community mag climate change gin ga gi political interests. Kar mondo gimany jok mar genuine manyalo tiyo tijno kata manyalo advise on what to do, tiyo gimanyo jok ma maybe they may not be knowing anything about environment or anything, but gin gi political interest. Samoro gin attached to some politicians, koro maybe samoro gibedo rewarded in a way. Kata bed ni piny owacho setemo goyo kang' e weche mag pidho yiende kaka yo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, jokedo ni alwora wani thoth yiendego osetuo e kaunti ma Migori nikech onge arita makare. Magi organize godo kata mana weche mag pidho yien. En yien mipidho, they don't grow trees, but they organize for planting of trees and not maintaining trees on the ground. Kamora mora midhiye kata sama mantie sherehe mora mora, yien mopidhi kidwa kanyo in the next 1 month, onge yo malong'o magi maintain godo yiendgi e ground mondo timang'owa mondo dongi. Gin gik ma kosepidhi tiwe kamano. Koro mano we cannot really achieve the goal. Piny owacho jiw mondo ketie tim chike ma olosi matayo chenrogo mag kedo kod lokruok mar kor lwasi kendo nywando pacho oganda duto e chenro ni. Juma, Ramogi TV, Migori.